Wapi makofi ya dancers? Wapi makofi? Edo kwenu kumani welu mwase donjo. Mawe koni nilu ngoni ya misio nyulu wadi ya seme sauti ya Simba. Sio. Awu doge. Hivi sauti ya Simba. Awu doge. Basi lu ngani misio bari nashi dako ngodi. Nigi chake kore kubni ariyo to pod modho pi kogwela. Ngero na winjo. Jolwe mo wacho kan. Okay. Ni dako yie muodo manya. To bede oganda. Kevoma Kavili. So ladies and gentlemen, Kevoma Kavili is playing tonight. Doje nono. Yeah. Doje nono. Doje nono. Kati di counter, kati di taugi mori ma. Baby ngat mara minyalo madi. Yes. Kodi kata kadi luongo ngato. Kata modhi menepi. Wan gi momiyo wahero bane nikech mathe mowach kata e polo. Mathe mowach e polo. Koro puonjri metho tineng'o donge nikech idhi methi tineng'o malo inang'o mor kich timadho ineng'o to gine ineng'o timetho e polo. Koro in ma isemadho nyawadu to idwani mondo nang'i oko gima ber biro bedo matek. Kamano warwako welo te ne joma osenyiewo pi modho une mong'eyo joma oyigi modhi dwoko ni erokamano. Joma osenyiewo soda jo soda gi Del Monte un go dwoko ni erokamano. Un gi chir moro biro tero mabor weyo kuonde minyalo madhe soda minyalo kata supermarket unu biro madhe iye ka wadwoko ni erokamano maduong' chir no biro teri mabor. Jok moko ng'e ni gimadho ang'o bat gin kanyo samoro ni imadho mari ot jo nyasoda nyake bende wadwakou ne joma madho ina gi drink to koro ka gini chakore ibi ing'e mana kama idwa tere ngufu mimanyono ing'e kuma idwa dhiego ine ming'eyo joma pod gore simu nyiso jowadgi ne wasedonjo med go simu kabisa kodgi mondo gibili nikech gino oseyaw wuona ne jopi jopi modho wadwoko ni erokamano donge wasenyisogi ni wan wadwoko ni erokamano. Pi to be koro jopi onego wigi koro ti adieri we kaminyalo ing'e ni pi eiya ka en siling 100 mano kupni adi mano ing'e ni kupni nikech kupni achiel pet Kevoma Kavili. Ladies and gentlemen, Kevoma Kavili performing live every Wednesday. Tem matek ioda gimoro yawa oda makati ionge pesa in order kawang'o teri ka police in settlement maber kon gini iwinjo kilando ni mondo ji omethi gigo itimo kimerkia police dhiro dhi tiweye samoro rodhi ne siling 8,000 yawa dong bergo to mineno rodhi no inisemer kasto bing'e gimaber ni kirodhi kimergo kiwinji to be ok iwinji kirodhi kimer. Bas, every Wednesday, ni kama kawuone kobiro ka akore ni Kevoma Kavili bedo ka every Wednesday kae mana yude dhako omiyo an kaneno egesa kata winjo kamor an egesa kae mana nyombe omiyo kata in mibiro ka tafadhali nitie gik mang'eny matimore ka to timore mana kisemetho michiemo egesa ka kendo nyiri mawuotho e grup be wamiyo warning okwero gi pile pile iyudo ka nyiri adek mawuotho achiel kuom nyirigo ema discourage gi en emotamo jowadgi dhi katero ni kumari duogo ng'ato ni nyiepo kumari oluongo ng'ane to en emodwoko wachane na sisi wano kwan bese ni dhi manjo miwalogo ting'e ni ng'ato achiel Kevoma Kavili Kevoma Kavili ne nyoma choke